Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno ni midhiambo Mario dhi kodi yo nindo mano makare kawuono wantiere kod tarik 13 mar dwe mar adek higa mar 2020 to kod auchiel. Chenro en mar ng'iend weche kama wakelo ni weche giko manyien matuch koni koda kocha kayudo achiel kachiel bende kokalo eko mag tudruok magwa mageko mag wang' book at Color TV live, YouTube at Color TV kaachiel koda TikTok at Color TV. Magi weche giko kaka ne waketo gi yo machuok. Duond buch siasa mar ODM jagoro mongirore ka migawo mar thietho Mary Mudhoni ogo duonde piny ka wacho ni en gino endo marach miwuoro kalure koda rang'iny mar rowere magie thuolo niendi tiyo koda yedhe mamero ji. Saidie mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya sigara zile sugu. Bed kodwa nyaka giko mar chenro niendi. Nyinga en Julian Ouma ka wantiere kod jaloko marwa Bella Achieng' machiegni. Jatend piny William Samoei Ruto odiochieng' ma kawuonendi ne oketo koke paro nindo mano mar chik manyicho chwal e nyime kendo kwero gibedo chike mabiro tayo pacho kaendi. Jatend piny ne ochuo koke e chike goeko mago mageto mar neno ni orang kendo chik no endo mano matayo omenda no endo mano mar sir ma ichiwo ne jopuonjre goeko mago mantie mbalariany e pacho kaendi. Chik no endo mano mar kahawa kaachiel koda mano endo marango yore kata mano endo mar futo mar kor lwasi. E kinde ogogo jatend piny ne oyawo kata chiko nogo yango ni dulo nogo mano mochung' ne kahawa e pacho kaendi biro rango kendo nono matut kotenore koda moko kuom tuoche mosebedo ka nego kahawa e pacho kaendi. Gino endo ma wacho ni en okang'o nogo mar bero sekta endo mano mar pur e pacho kaendi. Ka bende bodo nogo mano mar kahawa bende biro rango yore geko makende. Co-department which has operated under executive order under various ministries, and at the present time is in the Ministry of Environment, Climate Change and Natural Resources. Wacho moko en ni somo mar kwano en mano ma osebedo ka keto jopuonjre ma pacho kaendi koda wich bar mokalo kendo gisebedo ka gitimo maber somo endo mano mar kwano kalure koda lipot nogo kana duoko mosebedo ka idukelo e pacho kaendi e piny madito mosebedo ka itimo mano mar klas 12 kaachiel koda penj mamoko. Maendi en wachno endo bende ne ogolo koda migosi John Mugo e kinde goeko mabende ne idhial dichieng' nogo mano mar somo mar kwano e piny mangima. Nyasi mane obagi e mbalariany nogo mano ma Embu kama ne oyango ni en gino endo makare ka piny owacho mathur kaendi nyalo kawo okang' mar neno ni jopuonjre koro ne to yudo tiegruok makare e kinde goeko magichako somo mar kwan makamaendi. Bende ne oyango ni duoko nogo mane ogol higa endo mar 2025 e penj mar klas 12 ne oyango ni jopuonjre ma oheo 50,000 ne oyudo waletewe algebra hawawezi. Kwa hivyo kama tungewekelea sana wale walimu ambao wanafanya kazi katika PP1, PP2 na wale ambao wako grade 1, 2 na 3 waweze kuona ni mbinu gani ambazo wanaweza kutumia kubadilisha vile ambavyo wanafunza. Utafiti ambao ulitolewa na Usawa Agenda ambao ni shirika ambalo tunashirikiana ulionyesha kwamba ukienda darasa la 4 grade 4 uwapatie mtihani wa hesabu wa darasa la 3 ni thuluthi moja tu au 33% ambao wataweza, kumaanisha kwamba 67% au wawili kwa kila watatu walienda darasa la 4 bila kuweza kugawa, bila kuweza multiply na mambo mengineyo. Kwa hivyo tukilenga hisabati katika msingi tunaona kwamba tutaweza kuboresha
performance ya hesabu katika nchi yetu. Weche moko en ni anyuola moro maidore gwenge mag Uasin Gishu koro nito nitiere koda leta kachiel koda kuyo bang' wuodgi moro ne ka oko ngimane kokalo gi mag derwo kalure koda amemesa karibu mingi sana. Sasa wakati pesa ilikuwa inaingia kwake kidogo, pesa ilikuwa inaingia kwake kidogo, hasa alikuwa anagawa mingi, ilikuwa inaenda kwa, alafu kidogo ndio ilikuwa inafika nyumbani. Pia tunaomba vijana wengine sasa, hii iwe mfano, iwe warning kwa vijana wengine ambao wanafikiria kufanya mambo kama hayo. Unaona tunapoteza kizazi chenye kingefuata, kingeendeleza uzazi. Alikuwa anacheza anapoteza 20, 40 hivyo, na pia mpaka akauza paso yake ambaye alikuwa anatumia ikaisha. Baadaye akatumwa aenda ashughulikia alete fertilizer. Pia ni kama hiyo pesa alipotea. Tunaomba sana serikali waweze kusimamisha hizi kampuni za gambling ama waweze kuregulate. Juu kama tutakuwa tunapoteza vijana wenye wako na faida kubwa sana kwa hii jamhuri yetu ya Kenya, itakuwa ni hasara sana. Weche moko en ni jatend migao mar teko kachiel koda mo maboye pacho ka ndi Opiyo Wandayi koro ni to wuok oko kendo yango ni ya kuhakikisha kwamba mafuta iko ya kutosha leo, kesho kutwa na hapo mbele. Kwa hivyo wananchi wasiwe na hofu, wakae wakijua ya kwamba tuko na mpango ya kuweka mafuta ya kutosha ili kusaidia nchi kusonga mbele. Tunafanya kazi pamoja kwa karibu sana na zile kampuni za mafuta za international katika ile arrangement ya government to government supply. Hizo kampuni 3 za Saudi Aramco, za Abu Dhabi National Oil Company, za Emirates National Oil Company, zote tunashirikiana nao kuhakikisha ya kwamba mafuta katika hii nchi ya Kenya haitaisha. Jukumu letu kubwa kama wizara kuhakikisha ya kwamba tuko na mafuta ya kutosha kwa wakati wote. Kwa hivyo wananchi wasianze tabia ya kwenda kununua mafuta juu ya panicking na kuweka mafuta kwa store kule nyumbani. Hapana, hiyo ni hatari kubwa. Msiwe na wasiwasi, mafuta itakuwa sekondar kindego eko bende ne oyawa yanga moko kuom kundego mag somo kata laboratories skul makono korento ne oseo mokalo jotelo go eko ma osebedo kayako mwandu mar oganda ma pacho kaindi. Kindego ne oyango kaka oganda moko kata jotelo moko osebedo ka tiyo koda dag mauta no indo mano mailore Turkana dwachgi giwegi kachiel koda familia margi ka oyango ni kanyo en kuma winjore tigodo yonendo mano makare mar neno oganda dute pacho kaindi koroni to oyudo yuto kata odag ngimano mano makare ahinya to oganda makono. Kindego bende ne oyango chenro ma en godo mar neno ni oyawo gach okolo mano mawuok e gwenge mag Turkana ka kochopo nyaka dho wath nogo mano mar Lamu ma ibiro tigodo e chwalo mo mabuo e dho wedhe makono. Kenya na hii mambo ya mafuta tuangalie vile itafaidi Kenya, sio mtu. Tuangalie vile itafaidi Kenya, sio mtu. Na ile mpango wako nayo wa kujenga railway ati itoe mafuta Turkana, iko nayo wa kujenga railway ati itoe mafuta Turkana ipeleke Mombasa. Hiyo railway inatumia pesa ya umma. Lakini mafuta inasafirisha ni ya mtu binafsi. Tafadhali, hata kama reli inajengwa, kwanza tujenge reli ya kusaidia watu wa Turkana na wananchi wa Kenya wenye wanakaa Turkana, vile watasafiri kuja Nairobi na vile watasafiri kwenda Mombasa, before we think about misappropriating public resources to build a railway to benefit a private person. Komachielo en ni keto lai makare mar chiwo thieth mapiyo ne oganda ma pacho kaindi en achiel kuom yorego mar jiwo kaachiel koda bero sekta nindo mano mar thieth mar neno ni onyal duoko zile sugu. Tafadhali tusaidiane. Hii msitu iko hapa, mimi ninajua iko na madhara mingi sana. Iko na mambo yake. Watu wanaenda wanapandia vitu hapo ndani,
alafu unakuta anakuja kuuzia watoto wetu. Saa yenye watoto wetu wanaenda shule, wanauziwa tu vitu fani, na nitawaonyesha juu niko na moja. Tuongee na watu katika msikiti, tuwaongeleshe watoto wetu, tuongeleshe wale wanaenda shule, na pia wale wageni wanakuja, tuwaangalie ni nini wanaletea watu wetu, ndio wasilete madhara ile. Mano mar sidho ayanga mokum ambulances ma ibiro tigodo eneno ni jotuo koroni to nyalo yudo thieth mawinjore e kindego eko makare. There's a cadre that has been trained for this kind of work. We still don't have enough, but we had 5 EMTs at that time to be able to be used, plus a few nurses to be part of the pool that is going to help us with the emergencies. And it has been a very successful model. So we are here to discuss this, to see where we are as counties, to learn about what is the ideal, what problems we have, and then chart a way forward as county governments and as a national government. Tana River is a county which is very sparsely populated. We are under 500,000 inhabitants. We are 38,000 square kilometers in terms of area. We have about 20 ambulances which are operating to serve all that area. County budget. Komachielo en ni oganda mawuok e gwenge ko mag Angata Barakoi koroni to ne obago ng'anyo mar tipo odiochieng' makauniendi e kindoge ko mane gidwaro ng'eyo kama jakin ratiro mag gweng'no endo Migosi John Kimaini koroni to osebedo ka olali kuom thuolo mar ndalo 9 ma okalo. Jodak eki koroni to nitiere koda mirima mager ka bende gibago ng'anyo makamano nyaka e sendo bila makono e kindoge ko mane gidwaro duoko kaluwore ne jakin ratiro endo ne onemo gik e kinde lielo nogo kata kind iko kata kopo mogika mar jarudo nendo ma Emurua Dikir Johanna Ng'eno e kinde go mamoko kuom oganda ne opor kuome gi gocho. Kwa majina naitwa Agnes Yegon ama Joylin. Kamilan tuambiwe kama ako sawa ama aliwawa. Hiyo ndio demand tunauliza. Na tunajua serikali wanatuona na serikali wanatufuatilia. Ile kitu tunatoa siku ya leo. Unaona watoto wa Kamilan vile wanalia, familia mzima wanalia. Ile kitu tunauliza serikali. Murkomen wewe ni mtu wa Indiria. Ujitokeze useme Kamilan alishikwa sababu gani na ako wapi? Ndio watu watulie. Ile kitu tunataka tujue Kamilan amewekwa wapi, ako kasodi gani, tujue hako na hata watu waende waangalie wajue Kamilan hako. Ndio waendelea badala muweke yeye gotini ndio tujue Kamilan amefanya makosa. Nyiriri en prario koda bich mabendo sekalo bang' sa adek manindo mar midhiambo. Wakawo thuolo machuok mar yweyo bang' to waduoko da weche mamoko mathoth ma pod waikoni e telniendi mano mar ng'iend weche. Par ni yudo achiel kachiel kaka liero gi kuma tudruok magwa. Mago iko mag mbui mar wang' book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV, kachiel koda TikTok at Kala TV. Kik idhi mabor. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together.
Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mar niend weche ka kore kireoro kodwa gi thuolo niendi. Nyinga en Julian Ouma, jaloko marwa en Bella Achieng'. Lo achiel kachiel nyaka irugi kuma tudruok magwa mag mbui mar wang' book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kachiel kod TikTok at Kala TV. Mo achiel kuom anyuola moro mayudore e kadako nogo mano ma Migosi e kaunti ma Kisumu koro nito wuok oko kendo kwayo jogo eko ma chunygi lera mondo mi onyal wuok oko kendo chiwnegi sir makende mar neno kaka wuodgi mabende ne otimo grade 9 nyalo dhi nyime koda skul kata somo mare e skund yawuoyi ndo mano ma Usenge Boys mar donjo e klas mar kata grade 10 kaka ileronwa koda jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Justus Adoyo mabende ne ombeko koda familia no ndo kendo kelno report market kodma. Ningependa kuomba wanisaidie. Kata bedo ni piny owacho ma pacho ka ndi ogolo chik mager pinno mondo mi nyithindo duto manotimo piny no mar grade 9 oriwre kod grade no mar 10 e senior school e pacho ka ndi mangima kendo ruodhi no mi chik mondo mi ginene nyithindo